Jaod bura ma Saboti Caleb Amisi okwedo weche mago mag johera mar jatend piny William Ruto. Magiwacho ni gibiro timo gimoro amora madwarore e neno ni Ruto oyier kendo e term mar ariyo. Kowacho ni kweth maketo sirikal tesre biro rito kura mago mag oganda. Koloso e skund sekondar ma Masinde Muliro e kar chung' od bura ma Saboti. Amisi wacho ni duoko e yiero ma dundo ma Ol Kalou en ranyisi ni jopiny nigi teko mar timo yiero margi mokowuondgi kod omenda. Amisi omedo ni chutho gibedo akicha e kelo lokruok ne jopiny kendo golo oko telo magiwacho ni tiyo kod agoko ne oganda. Asante. Guest of honor, my name is Innocent. Karibu sana. Majina naitwa Martin Munjalu, mwalimu. Sasa kuna watu walikuwa wametutisha sisi, wanasema ati Caleb, wewe sasa unaona unapinga Ruto na ataiba kura. Kule Olkalau ameiba kura ya nani? Ameiba kura ya nani? Ni uongo si uongo? Kuna mawaziri walikuwa wakati wa Moi walikuwa wanaambia watu ati hauwezi toa Moi, hakuna wakati Moi ameshindwa kura. Wakati Moi alipeana bendera pale Kasarani, wakiona walilia machozi. Tunataka tuambie Murkomen, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, wakati Ruto atapeana kijiti Kasarani pale Raila Odinga Stadium, hamutaamini macho yenyu. Kopogore gi manya kor Mgajwang' atiere e kaunti ma Kericho kama jotelo ma wakeini maromo 20.